Jagoro maduong' e riwruok mar jochiw thieth e pacho ka Seth Panyako ogolo kwayo ne sirikal mondo ochul ne mon liete, jodongo kod jogo maonge nyalo e kind oganda okumba mar thieth mar SHA. Koloso gi jodak e gwenge ma Shirugu e kach ng'od burano, Panyako wacho ni chike manoketi ne okumba mar thieth mar SHA kapok ochak tiyo godo oridore ne joma onge nyalo. Bende nogolo pache ni yore ma rowere osebedo ka inego gobila e pacho ka ok ni kare. Tulikuja hapa, mimi ndio nilitembea nikitafuta kura ya William Ruto. Tukawaambia tutaweka NHIF kwa mtu masikini shilingi 300. Kuna mtu hapa analipa 300? Kuna mtu analipa 300? Huo ni ukora, si ukora? Kwa hivyo tunaambia rais, hawa mama ni wachane, hawa marikuru, hawa area elders ambao hawana kazi, inatakana SHA iwe free kwao. Au namna gani? SHA iwe free kwa mama wachane, si ndio? SHA iwe free kwa elders, si ndio? Kwa sababu wanafanyia serikali kazi ya bure. Marikuru hawana mshahara.